Wadhi mbele nyakora mga juang Jopith mag rech ywago nengo malo mar chiemb rech kod nyithin rech magiwacho ni osemiyo thothgi ok nyal pidho rech manyalo konyo tieko nok mar rech e pacho kae. Jojuma nigi ler. Piny Kenya pod omre ikuok e pinje maoko nikech nok mar rech e pacho kae. Lipot yango ni piny Kenya higa ma okalo ne ogolo rech maromo tons gana 173 mag rech ka rech duto madwarore e piny Kenya to koro pod romo tons gana 300 e higa ka higa. Kaunti ma Migori to sani nyalo mana golo rech maromo tons 37 e higa ka higa. Seeing around 173.6 thousand metric tons annually, with aquaculture contributing to 20,000 metric tons annually. One kaka county government areas mane chandogi wa address kendo wa move go kaka sadhi. Kech kata nam program ni kelonwa cages 29 kendo gelonwa cold storage got kachola. Piny Kenya nitiere kod nyalo mar golo rech maromo tons milion 11. Kata kamano miga mochune pith rech e pacho kae wani biro ni oganda koro pok oketo maino e pith mar rech e mosemiyo pod nok mar rech okwako piny Kenya. Kecha wagombo ni kaber wane pith rech ni nikech deficit kuwinjo national government wan go ka mabende ne wendo modhialo diche makawuono regional coordinator mar rech ma national government ochiwo data kuwinjo kacha ni so far deficit ma wan go duong' mokalo to mondo mi majasi mater chiro mar rech pod duong' kendo lach. Ma ndiye mamiyo jowa mondo waduoge puro rech wan kaka county government areas mane chandogi wa address kendo wa move go kaka sadhi. Wan kaka county assembly ma Migori we will make sure ne weche mag pur wakete mstari wa mbele nikech mano e backbone ma Migori. Director mochiwo wechego mag pith rech e gwego mag Nyanza kaachiel kod Imbo mar Kenya Samson Kidera mane wuoyo e kaunti ma Migori chieng' mar pidho rech ne wane piny owacho mamalo ka otende kod mago mag counties keto kenge makare mar jiwo pith rech. Our farmers are starting to witness the reduced cost of feeds comparatively. At the same time, we are also working with the local investors so that they open go-downs and outlets near to the people and working very closely with the county governments. Jogi osebedo ka konyowa ni gimiyowa chiemb rech, but aparo ni ng'adhi e nam kelo ni rech gi ng'apuonji ka kilopo ber. Koro challenge ma wan go maduong' en chiemb rech no, but an on a personal level asechako puonjora loso chiemb rech kian to achaka tiyo gi some aquatic plants kaka azolla mano neno cha mondo apidh go rech koro punguza gharama mar dhi nyiewo chiemb rech e duka. Currently the cost of fish feeds are high. For example, starter mash, a 25 kg bag goes for a minimum of 5,100, and that is something fish will use within a month. Apisa maduong' e migawano mare e kaunti ma Migori Jochola wachni kaka kaunti giseketo kenge makare mar tieko lal mayudo tok mako rech. Post harvest losses magisebet kagin ka mama osebe affect ahinya farmers mang'eny iro ka chuny ne thogi wach rech ni. Sani endi mano wa address nikech wageto ne gi smart kiosk along the main road is banya wadhi gede ma contractor already is on the ground. Ka opogore kod jiwo pith mag rech, piny owacho bende koro medo keto kenge makare mar jiwo wechego mag lupo e nam lolwe. Nyaka sani rech maromo tons gana 150 mayudore e pacho kae wuok e nembe kaachiel kod aoche. Juma, Ramogi TV, Migori. Kwa Migori nyaka